Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Mate chino ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kodi gi odiechieng' ma kawuono mondo mwagoe mbaka kotenore kod achiel ariyo adek mamulo ngima wa ahinya kotenore kod weche mag kute mag ayaki. Nikech ng'eyo ni tarik 1 Disemba en ga World AIDS Day kendo nitiere thor wach ma bende wantiere gode higani. Kata kamano kapok adhi matut yena mondo mi arwake jalony marwa kaachiel kod wendo machielo nitiere studio wa ma Kisumu machiegni e penj laktar ma kawuono. Erokamano ahinya Ruth, gi nyinga Levi Onyango Juma, endo laktar molony e wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Amor ahinya ka wabiro kawuono World AIDS Day, wang'iyo weche ma otonre kodok kuom ka kute mag tuoche mag ayaki, kendo ageno ni twak ni dhi bet maber ahinya kendo dhi konyo oganda wa duto. Jogo ma nyalo bedo ni nigi kute mag ayaki kod jogo mobedo ni onge godo. Erokamano ahinya. Seche mwacho ni World AIDS Day nyakwa Ramogi Ajwang' nitiere gik mang'eny ma wahingo, nitiere thor wach ma bende wadwa ni mondo mi wang'i ka bende higani en safar achiel gol achiel kendo wadwa ni mondo mi waked kod kute mag ayaki e oganda e yore mopogore opogore. Yena mondo mi adhi Kisumu kama bro tudora kod wendo mantiere studio bonyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye gimomi wantiere kod e chenro mar penj laktar. Machiegni penj laktar? Machiegni? Iluonga ni Dorina Kinyi Mbudu. Erokamano, iluonga ni Dorina Kinyi Mbudu. Nyakano Kobura. An jahigni 25, an gi nyithindo 2. Kamano. Erokamano ahinya wamor mokalo mar bedo kod e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Kimiwa sigandi mana machuok Beryl? Kaka wacho iluonga ni Dorina Kinyi. Dorina. Anyakano Kobura. Anyakano Kobura. An jahigni 25, an gi nyithindo 2. Chalna mar kute, ang'eyo chalna mar kute mag ayaki nonyuolago. To nabiro ng'eyo chalna ka jahigni 19. Mano nobedo ka nikech nadak gi dawa to ndalogo ne onge thieth moro mar osuptal. Ne wayudo ga mana yath dayo iyudo yath mimadhono sawa. Mano biro bedo kamano ma bang'e nayudo CHV Community Health Volunteer mano tera osuptal. To nokadwa mondo mi ang'is ji chalna nikech luoro manan go ma nokadwa mondo ng'ato ng'e ni an gi kute dho kata ne pok ang'eyo kamano na feel tu ni gini nyaka bed ni nitiere. Koro samoro nayudo ga ka tekna kata ka okel thieth gi e skul nan nokadhi mondo ang'e chalna. Nyaka chieng' moro mane tuo goya motera osuptal. Chieng' ne manang'e ni an gi kute. To ang'isi ni bang' ka nosepima king'isa osepuonja nyaka. To luoro pod nan go mar ng'iso ni en line 2 oyuda gi kute. To nabedo strong kano abedo linked e adolescent group at Jaramogi Oginga Odinga. Kanye kuma nabede strong to nadhi ayudo partner miluongo ni Lean on Me Foundation. Mano chung' koda motegno kana ayiengra kane gifwenyo ni stigma thaga. Stigma en luoro. Kane luoro thaga mar kute mag ayaki kaka nyathi matin manigi kute. To gi luoro manan go nikech an nyako an nyathi mar 3 kuom ji 4. Tan mayudra gi kute kenda. Luoro manan go ne pek. To ne giketa gi puonj ma sate to gi lima mana yudo kakara anyalo bedo ng'ama otegno ma nyalo chung' kende. Mana yudo kara ni kara kute gi okan kenda nikech na yudo jomoko machal koda nyiri machiel koda mane gi miyo gok gi ma gi yiengre. Kaka wacho ni luonge ni Lean on Me. To foundation no mana bedo go no omiyo sani at least okan gi luoro kaka choncha. Erokamano Nyadorin mori nyalo pimo no. To kadoga wacho dhi nyime. To kadoga awacho through strongness manan go nomiyo nyiso ng'ato chalna mar kute no kadoga luoro
maka nayudo jaoda nang'isa kapok wadhi wang'eyo chal wang'ise ni kama e kaka ntiere to thank God ne oyie manorwako kaka nantiere mathru muonyo na yath maber gi kako supporta mas viral load na obedo suppressed wasedak kode kuom higni 8 to chal ne negative nyithindo be waseyudo 2 chal gi negative mano ng'iso ni undetectable is equal to untransmittable ma asebedo ka prove nikech okene prep ana muonyo yath maber to chal ne ni sawa. Erokamano ahinya nikech thor wacha en akweda matudore kod kute mag ayaki mulonwa kata ni weche mag akweda weche mag stigma ne omiyo intiere kod luoro mang'eny mokalo. Ang'o gini mane timore e anyuola kata e kor gweng' ma samoro ni luor ni kaponono ni gifwenyo ni intiere kod kute to ne nyalo rocho ngimani kata ang'o gini mani neno ang'o gini mani winjo Doreen? Gi kaka awacho kacha mbele nadak gi dawa ng'iso ni nalalo jonyuol ga katin to ngimane be obedo matek nikech ing'e sama idak gi dawu to jomoko be nitiere ma nigi akweda gi kaka ndalo machon cha HIV ne en gimoro ma ne ji oluoro ma kane itho to iumi gi gima rateng' nikech ji oluor ni ng'ane ni bog miyowa to ne gin gi yie mar ni ng'ano nyalo chiwo kute gi koluwo yo mage. Koro gi kaka an be tuo ne sik goya sate di kaka be naneno ka ng'at ma nigi tuo ok giyie kata riwo kombe kodgi ng'ama nigi tuo ok oyiene kata tugo gi jowetege nomiyo luor maka para ni an gi kute mag ayaki nomiyo kata an dawa mos kuom wacho kama dawa ne onindo moko ng'e kata ni Doreen nyakwara no yud gi kute mag ayaki nikech nong'e ang'eya ni jonyuol ga notho gi kute mag ayaki to nong'e ni an be adhi luwe to mano ne dhi miye shok. Koro ne luoro no nomona kata nyiso ng'ato chalna gi kata an awuon kapok nang'eyo ne miya luoro dho nan gi chalruok kaka tuo ne sik goya sate na luor kata ng'eyo chalna mar kute mag ayaki. Erokamano ahinya nyakwara Mugia Jong' mano Doreen en rawera ma odak kod kute mag ayaki to kawuono wantiere kod thor wacha ma en akweda matudore kod kute mag ayaki en akweda mang'eny mokalo yena mondo koro kamwagike ni arwake jalony mar odiechieng' ma kawuono kotenore kod weche mag kute mag ayaki biro ga kod akweda mopogore opogore mulnwa ni thothne akweda ni biro ga e ong'ala mane kata kidienje mage. Akweda mar jogo manigi kute mag ayaki ni malo to abro chako kawacho ni achiel en koso mar ng'eyo kia mar dhano ema miyo akweda ni malo saidi to en kia yo machalo nade en kia nikech ng'enyne kata thothne kenda mor sana sama Doreen wuoyo gimo kwongo wachonwa en ni nonyuole gi kute mag ang'owa mag ayaki to nokong'eyo nobiro mong'eyo mana ko jaigni adi o jaigni 19 eka nobiro mofwenyo ni en gi kute go eko. Koro akweda ni kelre ga mokwongo nikech jo oganda wa sana sama ng'ato wacho ni en gi kute mag ayaki kata wakawo kute mag ayaki to wakete kamoro gachiel gi gino maluongo ni promiscuity manyiso ni sama ng'ato obiro mowacho ni en gi kute mag ayaki to gima okwongo bire pacha en ni ng'ani ohero timbe mag ang'owa timbe mag anjao to mano e achiel kuom gino ma iyudo ka kela kwede sana kendo miyo ji luoro mar kata mana biro mondo giwachi kata mana yangruok ni gin gi kute go eko nikech akweda magidhi yudo kata stigma magidhi yudo kowuok kuom jok mani surrounding gi to Doreen omulo gi mang'eny wabro ng'iyo gi mos kaka wadhi mbele to kwachako akweda no ni malo achiel tikele sana gi kao kute mag ayaki to waketo kanyakla gi yo mikele godo wang'iyo mana yo adiwa yo achiel to samoro yes wawach kata no kele gi riwruok gi ng'at ma nigi kuto go eko mano en achiel kuom yo mwanyalo yudo godo ayaki lakini ok onego bed ni wawacho ni riwruok no nobiro mane tim mar ang'owa e yo mar anjao nikech sama wang'iye kaka anjao chande to koro wamiye nying moro makelo
akweda kata makelo gino mabedo gino marach to ok onego benisa duto wang'iye kamano to mane na chiel kuom gino makela kweda sana Ruth mane na chiel kuom gigo makela kweda kata kamane dire machon winjo kaka Dorino wacho ni yudo ni kane ng'ato samoro tho kotende kod kute magayaki nitiere kaka ni boyo ng'ato nitiere kaka ni iko ng'ato nitiere kata kaka kikombe ma ng'ato tiyo go jino kudwa tiyo godo tiyo ka tinde mago odok chien ng'ato nyalo beda maler ong'e ni nitiere kod kute to kata kamano akweda pon nitiere nyaka sani ipani akweda thoro donjo e yo mane e piny masani ni tok lony gite abiana nyalo wacho ni apani nikech statement moro mo wasebed go kwatiyo godo ni AIDS as no kiwa ji kaluwore gi kumwa wuoke tiwacho maber ni ntiere lony mosebiro kod puonj mosebiro kod ntiyo migao mang'eny mosetero kata puonj mashinani kata dala kucha mo temo puonjo ji sana monyiso wa yore mopogre kaka ji nyalo geng'o tuo kata kaka ji nyalo dak gi tuo gi jok ma bende nigi kute okada ni waluonge ni tuo en kute magayaki nitie puonj mang'eny mosebiro to mano setemo yawo pach oganda lakini gik moko kawo sa to nitiere apani the fact ni pok wayudo thieth mag ng'ato ng'eni gini ka en gima ka en kutegi kosedonje dendi to wa manage gi lakini ok wabi wacho ni ng'ane no thiedhre makoro tinde otimre nadi oonge godo iyudo ka gino pod miyo kela kweda to en abro wacho ni kia mar dhano ema kela kweda mang'eny kuom kotokore gi yore modok kod kute magayaki kama pod wantiere kiani wang'iyo kata bende yore mopogore makweda nyalo bedo godo e piny masani kaka koro wantiere hik 2025 yudo ni nitiere tije moko kaka nyocha nidwaro jolweny nidwaro polise to nitiere wach mano wuok kanyo ni kapo nitiere ng'ato mantiere kod kute magayaki to moro ok nyal miye thuolo mano en akweda to mago nitiere kendi keto maber kabisa nitiere tije moko makata kidhi apply to gibro dwaro medical report tachiel kuom gigo maging'iyo e medical report en kute magang'owa magayaki nyalo bedo nok gibi wacho ni wa disqualify nikech in gi kute magayaki nikech onge ng'ama bro wacho ni in kute emomiyo watimore nadi lakini nyalo do ka ng'ato nyalo yudo tich nyalo bedo matek kata inyalo tame tich ok bi wachne kata ng'aw mago gin yore ma akweda matimore godo mana kaka iwachono nitie recruitment manye timore to nyo bet wach ma very controversial ni ang'o momiyo ok ginyal ting'o bunde koso ok en gino ma keto wich ng'ato bedo marach koro ok ji nyok elewa gimomiyo mano timore mar ariyo kata mana pinje moko nitie makidwa dhiye bende nitiere medical report ma ibro timore nadi mibro dwar mano you are already osekwedi travel kata mana wuotho monego beni en gimoro ma okidhi e piny cha ni dhi mondo ichiw kute nikech lakini ni restrictions tiere moketi mantie pinje makidwa dhiye kata kiyudo tich moro kata kiyudo scholarship moro achiel kuom gigo mibrongi en medical report to timo kute magayaki koyudre kacha ibro yudo inyalo kata mana wan jok ma jolony nitiere service moko minyalo yudo ka ng'ato kobiro hospital to biro en gi kute magayaki iyudo ka treatment nyalo bedo modwa bed mopogre kidogo kaluwore the fact ni en gang'owa to mano bende nyalo bedo maybe kit ng'ato nikech dakteche to puonj gigi kendo gin gi lony mang'eny kaluwore gi kaka onego bed ni wa handle jogo manigi kute mag'owa magayaki achiel kendo kuom gigo minyalo yudo nyalo kata ng'ato dhi e saloon to itwang'o wich lakini wich kaponi nitie ng'at moro e saloon kacha mong'eyo ni ng'ane nigi kute gi iyudo ka ng'ato nyalo bukre chako rwako gloves mondo kotwang' ang'owa mano en ang'owa en akweda manyiso ok ong'eyo
ni tikeja wacho ni kia okong'eyo ni wich kacha chande onge kakinyalo yudo kute kaluore mana ni timango ni twango ng'ato okombe mana mwamadhogo chai chande kata kakiwacho chande magi ok gin gik mana timore chon kata sani nyalo yudo kapod nitiere kuonde moko ma kaji oriwore to ng'ato tang' saidi okombe ma ng'ane ne otiyo godo kikiminago nyathi pi kikiminago nyathi kata kikimodho nikech ng'ane ne wang'eyo kaka anyuola wa kae ni en gi kute wang'e chal mare to en chal mare en gi kute magayaki moro wamake makaka matin to kopogore kon mano nitiere nyako moro mabende nitiyo tije magota kae to chieng' moro kang'eyo kaka jatende nogo peksen gige ne to yudo ka nitiere kod yedhe kano yudo ka nitiere kod yedhe e kaka ne onyise ni mondo mi odhi dala mano en akweda kosena kweda nyakora mogia jowa mwamako gi kanyo kwa kauyoyo waduogo bang' thuolo machok mokalo kik idhi mabor kik isud kata matin. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu yena mondo mi adoge Kisumu ir Dorina mondo mi opimnwa ni kane oseyudore kod jogo ma samoro ntiere kod kute to negi jiwore e yo machal nade mondo mi gikeda kod akweda. Dorin machiegni kendo Ero kamano. Nutimo nang'o mondo mi koro uked kod akweda? Koro bang'e kan dhi nyime. Koro ka bang'e naseng'e chalna ne orwaka e group mar adolescent nikech ndalo ne an adolescent. Malinon mino ounganishawa e group mar nyiri. Mane nitiere Girl Summit, wabiro together, waneno different corners, obed Siaya, obed jo Kisumo, wawuoyo kuom chandruok ma waneno e wi kute. To nayudo ka washare, ng'ani share. Nayudo ka luoro dok piny, then samoro bende gikawa, wawuothe community. Wamanyo jogo ma nyithindo manyiri moko mapok ong'e chalgi, kata manoseng'e chalgi. To nayudo ka mano kelo yot ma koro nayudo kata ka samoro ka awacho nyinga mapok awacho ni chal na bedo kaka nyinga. For example, nawacho ni Dorina, an niluonga ni Dorina Kiny,
nonyuola gi kute mag ayaki adakgo to in to koro nayudo ka mae ne miyo kata luoro dok na piny nikech strongness mana bedo go bang' ka aseyudo kama yiengra mane jogo kako kelowa together mane puonjowa ne wayudre gi joocho manong'eyo ocho bang'e samoro giketowa e group kanyo to sama wago mbakano to waloso gikwa moko ma itwang'ogi to iyudo sama wago mbakano to miyo ng'ato teko iyudo ka kata koro ka ni muonyo yath to yadhni medo jiwo muonye nikech ok in kendi mano nayudo ka nokonya kabisa to ema miya temo mondo miya kony jomoko e community nyiri machielo ne gikawa makoro akonyo jomoko e community awuoyo kodgi gibedo together sama gigo mbaka to sama iyudo kata ni mbakano samoro ok nen kata ng'ama nigi kute mag ayaki nikech ok en kata kute mar ayaki kende manyalo thago ng'ato kata samoro dang'ni mar paro sama wawuoyo no to wayudo kaka ng'ato kara ne nigi stress mopogore wanyiero to wabedo gi mor to ngima sudo mama luoro nodok na piny masani ok aluor kaka choncha nikech nayudo ng'ama nokonya kana leo mori mulnwa kaka idil kata kaka ne ihandle weche mag akweda koro kwadok e family level nikech wachonwa kacha ni in nyathi mar adek to un nyithindo ang'wen gi oweteni kata gi nyimineni ne chal nade to ere kaka niwuok to ere kaka gin bende koro ne gibiro ma gipuonjore ma ging'eyo kaka unyalo dhi nyime kod kwe maonge akweda moro amora jonyuolwa nowewa nyithindo ang'wen tan nyako mar adek kuom nyithindo ang'wen gima tiende nitiere chogo manowe gi dweche 6 to choncha ing'eni ka ng'ato notho tiniwachoga ni chira to ken chira nikech kata ndalo machoncha late 2000 ne ng'ato ok dhi ng'e chalne mar kute tan ka ne oweya kikompea gi nyaminwa ne strong ma samora kweda ne miyo ka itimo gimoro ting'isi mana in okibede kaka ng'ane ti in rima samoro ing'eni sama in gi kute mar ayaki to nitiere opportunistic diseases mano pok ichako yath koro ne yudo ka godhiambo koromo to denda jujni to an atuo sate koro ne odagna mana ni in to tuoni ni ok ichange ma yedhe mag nyaluo to wasemite kane nchira ma jonyuolgi noweyi ok ichange koro nayudo ka kwedani miya luoro to gi kaka an bene an poem reciter samoro ka wacho ni AIDS is a killer disease tadoka wacho ni to ka obedo ni an man gi AIDS ni to ke adhi tho koro ne miya luoro kata to nyaka chieng' mane ong'e chalna mane owadwa maduong' ong'eyo ni an gi kute nomiya move kawuok kuom dawa kuom yo marach mondo mi at least kuma nantiere nikech choncha kaka nipuonjo ji ni onego icham balanced diet ekimwony yath timodho pi mang'eny balanced diet ginokwa dawa nyalo koro nayudo dak ir nerwa manoketa ma nayudo balanced diet gi maber ma namwonyo yath maber to at least nene town ing'eni akweda nene ng'eny dala kocha to dala kucho be naparo ni ka bedo dala kucho namwonyo yath ne ok adhi mwonyo nikech kaka ji wacho joma nigi kute molo kane dendi otimo rashes though anto rashes naongego kati dhero to mano in gi kute to ngimani dhi bedo kama tek koro nayudo ka dala kucho nokanyal survive ma kaka nenerwa okawa naduoko nenerwa erokamano mana tiyo gi yath do nyaminwa matin nabira ng'iso bang'e nokokawo maber nonena nyithindwa tene neno mana ni antasetho to ngimana to kaka nasebedo mana join puonjno nayudo kaka ng'ato nyalo dak gi kute nikech kute ok en manego ji tuoche magamre ka ng'ato ok ti gi yath manego ji nabedo gi mijing'o kuom mano
Iwinjo kaka Doreen olere kendo lere maber mokalo. Oduoko erokamano ne nere gima nokawe ma omiyo ngimane odhi maber. Tiende ni support nyaka chiw, tiende ni chung' kanyakla ber ka ji chung' kanyakla. Kaeto wacho kacha ni kutegi bende ok bi negi, gin mana tuoche magamore. Tiende ni kapo nono kimuony yath e yo makare ok ing'eyo chalni, to tuoche magamore gi nyalo donjo kendo biro hinyi seche mamoro nok onego bed ni gihinye. Daktari yena mondo mi aduog iri. To kapok adok ir daktari, kapo nono ni nitiere kod penjo moro amora ne jalony marwa kata ne Doreen, nambwa mar SMS en 2-3-6-000. We aduog iri. Ere kako onego bed ni ji handle weche mag stigma? Samoro seyudi kod kute, ibedo stigmatized the teacher. Samoro ene dala. Chutho onego bed ni i-handle nang'o? Ka ine ma in moyudi gi kute, mokwongo kik internalize kata kik ikaw weche ma iwacho ma ji wacho mar ni alwora mari mi make chunyi kata mi believe kata mi amini weche miwacho weko. Wach monego bed ni ikete pach e wi en wach ma daktari wacho ni kata ma jahocho ma timoni hocho chande wacho ni. Iwinjo ka Doreen wacho ni kane gini oyude, mano wachi gine mokwongo, ne en gi luoro mano kong'eyo, noneno ni osetho, kata mana nyithindgi be neneno nosetimore nadi, lakini nikech nokete e support group, support mowacho ni nokete gi nyiri moko, manipuonjogi to gi recite poem to gi timo kamae. Support group chande nomiye jingo kendo nomiye puonj makare ma nomiyo oneno kako luwo yath mare motiyo godo, ma koro sani kata kinene kata kowuoyo kaka en gi jingo ma gi strength mowacho ni en gi strength monyalo handle go gigi. Mokwongo ket wach kata chik iti e weche ma imiyi gi jogo majiwi, ok jogo magoyi piny, mawacho weche miwinjo ka nyalo turo teko mari kata manyalo turo chunyi. Kaw nini mondi iwinj puonj, nikech puonj nitiere. To kata ng'at ma kore koyud gi kudni marayaki, iyudo ka ng'eny gin jok ma onge gi knowledge mang'eny, nikech achiel kuom gino sani ber sana ni wan nyaka gi World AIDS Day. Mwanyala biro TV to wawuoyo gi thuolo sana e weche mag kute mag ayaki. Mano ko en gima ne timore ndalo machon goeko. To ng'eny ji duto onge gi puonj mang'eny. Gin puonj mwasetimo kuonde moko idhi to penjo ng'ato penjo nitie mang'eny sana kobiro kaluwore gi ginene mag kute mag ayaki. Koro wuo gi the right person, chikiti kendi ka wach majiwi kuom jogo mamiyi wach majiwi, ki wuo gi jogo mi trust, nok gibi tiyo gi gimi wacho negi against you, nikech nitie jok moko manigi lil moro ma kidhi miwacho negi moro to koro en odwa ni mondo otigi gino kata landi kata timang'o, lakini mae ok en gima wapando. Kute mag ayaki ok en gimi pando, nikech kaka wacho ni en mana kudni manie del, ok en tuo. To en kudni ma kimuonyo yath maber, kiluwo yore ma johocho gi ma daktari wacho ni, to en gino midak, onge ng'at manyalo ng'eyo tofauti mara ni an kode kata notimore nadi kata onge kode. Iwinjo ka Doreen wacho wach moro maber, wacho ni en viral load mare ne odhi mo suppress ma oyudo nyithindo. En gi nyithindo adi? En gi nyithindo 2. En gi jaode moyudo go nyithindo 2 gi. Jaode onge kute mag ayaki, nyithinde 2 kande bende otimore nadi? Onge kute mag ayaki. Manyiso ni kudni mar ayaki en gimi dak godo maisha mano mol ka ng'at ma onge kudni mar ayaki, kaluwore gi kaki muonyo yath, kaki dak, kaki chiemo. To magi gin puonj duto mibiro miyi kidhi ma itimo pim ma iyudo johocho ma be kar pim kanyo tang'eni wabro wache gimoro 2, nikech nitie gimoro matimore ma hinyo ji to ging'eyo. Akiana nyalo wache. Anyalo wache kapok adok ir Doreen Kisumo. Nitiere sani nitiere yo mwanyalo pimre godo wan wawuon, ma inyalo bedo ni maybe ichich tiyudo idhi ipimo, idhi e pharmacy tinyiewo gino mwaluongo ni self test kit, tidhi tipimori.
sana gino ka in kendi tipimo rito onge puonj miseyudo kata hocho miseyudo onyalo hinyo ji kendo miyo ji wito ngima buok ma ng'ato nyalo wacho ni ano kanyal dak kama yo kanyal to dhi otimo gimoro motimore nadi emomiyo watemo himiza ji kawuono World AIDS Day ka idwani mondo ing'e chalni dhiyo mondo timni pim e osiptal kata kumo oyangi ni time ang'owa itime pim nikech kachi bro yude support system from the word go iyudo ng'at ma pimicha en ng'amo bedo trained mabro wuoyo kodi obro miyi jiwo obro nyisi kaka inyalo dak gi kudni marayaki midag maisha ma mopogore gi gik mwasewinje social media ma ji wacho kaka winjo Doreen wacho ni ne en ga recite poem moro wacho ni AIDS is a killer disease mago gik mane wachore chon to bendo kwa nyalo wacho ni gin gik mane ne rach e diere no nikech diere no thieth manyasani mosebiro ni bende notimore nadi ne onge to sani to thieth nitie mosebiro manyasani ma keto ng'ato dak maber kendo nitiere thieth mopogore opogore ma be mabiro mulo gi maybe kapok chenro rumo ma nyalo konyo ng'ato kata kapo ni pok odhi o expose themselves e yore mopogore opogore okang'eyo kanyalo dok ir Doreen koso waka oyueyo owachna ni kacha ni wanyalo dhi ir Doreen moro kapok wadonjo nikech ni pimonwa kacha ni kanidhi mondo miyo timni pim mokwongo nitiere kod luoro to puonj manomiyi bedo kod mijing'o kanosemiyi duoko tiduogi bedo kod mijing'o kamoro kanyo bende ichaki leronwa ni bang'e no niromo gi jaodi pimonwa kacha ni jahigni 25 usedak higni 8 untiere kod nyithindo 2 tiende ni nidonje keny bende kapod itin tiende ni ma en rawera mantiere kod kute mag ayaki ma en rawera modonje keny kapod tin ma en rawera ma bende koro osechako family ne ei magi duto te to dhi nyime kotegno mulna akweda ponono ne ntiere kod ka jaodi kocha koka wadwaduog ko machielo mana dwaduoge ni kod ka jaodi ne gi receive nango ne gi kaw nango ne gin ga kweda koso Erokamano. Ing'eni kaka ji ong'eyo ni HIV en tuo manego ji. To nomiya luoro kata en an awuon mondo ang'ise nikech ngima na wuon nawacho ni kaka seyudra gi kute ni wabi atho kamano kenda. To nayudo ka jaoda en ng'at ma en gi understanding. Nikech chieng' mane an awuon nokang'ise jirende manong'ise joma nena e gweng' nikech luoro man kaka nang'isi ni luoro no dhi orumona man koro nawuotho kang'iso ji an iluonga ni Doreen an adagi kute mar ayaki to in be ber king'eyo chalni mondo mi idhi maber kara ne magi bende kela kweda koro mane ji ofwenyo ni wan gi jaoda ni kapok wang'ere ma wadak ng'ato nodhi ong'ise ni nyako no werigo odhi negi to mae nomiyo biro ng'isa ni mondo wang'e chalwa to naseketo ni onge kuma wadhie kode mama wachna kode onge kuma ne wanyalo chopo kode nikech nokadwa gik moko ma bang'e obolaumwa nobiro mong'isa ni wadhi wang'e chalwa nayudo ka tekna nikech luoro mar mondo mi ong'e chalna nokadwar na aringa mang'ise ni onge tiende wang'e chalwa an kamane kaka ntiere onge gima wapimo to mano kata kane wadhi wang'e chalwa nachung' ma wuok awe e counseling room nikech maybe mane gima nodwa confirm ero nose confirm kora kweda ni nomiyo kata luoro nyaka jonyuol ge na luoro to bang'e kana ayudo ka en be nobedo strong ma okelo jaocho manoya mondo kik abed gi luoro nayudo ka kara support wuok kuonde mang'eny bang' ka noseng'eyo ma koro no supporta nokaluor kata nokabedo gi luoro ma en manokonya kuom nyiso jonyuol ge mane ayudo ka pek na onge go ma kata jonyuol ma moko mani dala na ayudo yot mar nyiso nikech jaot kende mana luoro nyiso to ne ayudo ka yot ni kanyo to yot ne manomiyo koro ananyalo muonyo yath maber yot ne manomiyo koro anyalo miyo kata nyithinda yath gi thuolo manomiyo kata nyithinda go wuok maonge kute through the help of PMTCT and prevention of mother to child transmission noyudo ka
luoro mane orumo koro anyalo kaka yath tamuonya yath amiya nyathi mondo ageng' majanino rumo gi nyathi bang' higni 2 kipimo mokwongo negative, mar 2 be bang' higni 2 noyudo ka negative. Puonj mane teko mane miya gi support mar jaoda omiyo ategno. Nyakwara Mugia Jwang, inyalo bedo kod kute to mano konyiso ni ngimani ogik kanyo. Inyalo yudo hera, inyalo yudo dak, bende inyalo bedo kod nyithindo. Tiende ni waduto te nyaka watem matek mondo watiek weche mag akweda. Wakaw yweyo ka waseduogo tibro wabokaw penjo duto te ma inyalo bedo godo ne Dorin kata jalony marwa. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View Travel, moments that matter, memories that last. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik bai. Nyako tigi ratire sirikandno to chieng' mowinjo ni sirikandno rach moko nyal tiye to gwetao. Lokruok ma otim gi gavana ma Homa Bay sirikande omako koda ka jalupne Oyugi Magwanga ma omalemo mar jatend migao mar pur. Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne obila oked gi kweth njore ma itiyo godo gi josiasa e nyayo tulo. Obila ma Kilimani nono nek mar rawera ma jahigni 25 ma iyango ni nyodhir ka wuok e odorofa.
Daktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. En odiechieng' mihingo godo kute mag ayaki wadendo kacha ni World AIDS Day. Kathor wach en ni stop stigma. Ji mondo mi owe weche mag akweda. Nikech seche ma ikwedo ng'ato nitiere kaka imiyo ngima ne bedo ma ok yot ahinya, to ber ka waketo ngima oganda duto to bed mayot. En kidieny mogik mabende dwaher mondo moyaw lainde wa mag simu. Namba mar simu nitiere screen mari, SMS en 23600. Daher mondo mi go simu mondo mi penji laktar. Ka nitiere kod simu kata penjo ne laktar kata Doreen ka nitiere Kisumu. Daktari, iwinjo kaka no beta pek masamoro nyalo bede akweda. Doreen oyudo jaherane. Seche mo yudo jaherane ni ng'ate mosechako terone bwana ni wach. Magi dongi akweda ma wawacho gi. Mulna ka matin kaito wang'e ni kaka yore monyalo kedo godo ga kweda. Seche mo ng'iyo mano waseyo line mag simu. Gima nyalo wacho mabe atemo wacho ni sama oyudi gi kute nitie support midwaro, support system midwaro around alwora mari. Manyiso ni gin jogo manyalo miyi jiwo, jogo manyalo encourage, maybe kaponi ni wuoni ng'eyo ng'at ma already nigi kute, inyalo wuoyo kode modak gi kute, inyalo wuoyo kode mondo onyisi ni to en to ere kaka osetimore nade. Mano kakore koyudi kode. Samoro wadhi to wanyalo wuoyo gi jogo ma kaka wacho ni gin jogo manyalo kelo akwede, kata jogo manyalo tiyo gi wach mwamiyo gi chande ka gikwedo wagodo. Temo miwinjo ka Doreen ng'ato maybe mano dhi puonjo mano ka wach no dhi nyiso jaode kata ka en owuon pok otimore nade, pok ochopo wach cha. Emomiyo wacho ni to ng'at ma wanyiso, especially sama koro pod en makoki ifwenyo cha, en ng'ama chal nadi, en ng'at mabro jiwowa koso en ng'at mabro timore nade, mabro hinyowa. Mano gima muhimu sana. Koro ka luwore gi kaka penjo en ni to ere kaka wanyalo duoko piny yore mag akweda. Moro kapok inyisowa kowuok e line mar jalony adogir Doreen kaka jagono mantiere kod kutegi, kaka jagono mose neno stigma kata akweda first hand, kaka jagono mas okalo stigma nigi chir matamre gi nono, yore moneno ni ber. Doreen akwang'eyo kiwinja yore ma wanyalo tiyo godo mar duoko chien akweda moro ma iseneno kata ma inowuon pok ni neno, mondo mi oganda duto te obed gi kwe e seche ma ji kedo kod kute mag ayaki. Erokamano. Inena akweda ni en gimoro ma kanitiere to miyo nyaka ji luor. To ineno kaka an be adolescent noketa kaka Jaramogi Oginga Odinga. Adonjo kana ang'eyo nikech nong'ena ang'eyo chalna to ne luoro dogo rumo. Ne oketa kanyo mar mondo mi sama ng'ato ng'eyo chalne tapuonjo ng'ani mondo bed gi teko. Ineno sama ng'ato ng'iyo chalne cha tipuonje ma ing'ise ni in bende in kamano, ne miyo ng'ato bedo gi teko. Alafu support group bende wadhi waloso mane wayudo ka support group gi matron ndalono ne wan gi matron Janet aduoko nero kamano kuom mano timo. Noketo support group mano oketo jopuonj mane kelo jopuonj together, kelo caregiver mawuok e community to wapuonjre together nyaka gi adolescent gi mane wakonyo na wayudo kaka jopuonj gi kora kweda rumo e school, takweda rumo e ute gweng kuonde ma wadake, takweda rumo nyaka e school nikech adolescent kaka ne wariwre together to wawacho challenges wa ka wanene school to ka wanene dala akweda go ne rumo. To bang'e kamano support group mane wantiere makata samoro social worker be ne konyowa, counselors ne konyowa, ne support group gi kaka aduoko nero kamano Rosao Matinde team nokonyowa Jaramogi kanyo mane duoka kweda piny. Kata sani gi matron ma wan go Elizabeth Abongo aduoko nero kamano kweda go dok piny gi kaka chon ne nitiere ka walinganisha ngima sani dhi mbele. Antiere kod penjo moro ka in Doreen. Doreen, karo penjo kacha ni to bende ni idhodho ga nyithindi to ere kaka iritori mirit nyithindo mondo miki gigam kute ni mulonwa kacha kaka niritori to kata kamano nenore ni karo nokoyude inyalo leronwa godo matin. Erokamano Karo. Nikech ing'eni chalna ni nang'eyo chon to luoro no dhi orumo.
Koro muonyo yath ni nadhia kawe motegno nikech ne abedo linked kaka nang'isi ni an nokawa kaka adolescent linkage. An bende nabedo linked a prevention of mother to child transmission mar konya geng'o kute mondo kik mi nyathi. Kanyo nayudo jalony mane nigi lony mar puonja maber niluonge ni Mr. John Matinde gi Rosao. Ne gipuonja kaka yath onego mi nyathi. Ne nitie yath mageng'o miluongo ni Nevirapine. Nevirapine ni namiyo nyathi, akwonga opim nyathi at 6 weeks ka dhodha tan bende amuonyo yath maber. 6 weeks nyathi owuok sawa, 6 months be nyathi owuok sawa, higa achiel be nyathi owuok sawa. Alafu koro wan gi mogik mane en higa achiel gi nus mane giketa e puonjno, puonj mane giketa sate. Dorini yaka simu kata duogo iri. Hello, penj laktar. Hello. Oh, awito jawinjo wano. Dorin, ne wang'yo kacha iwacho ni nyathi dhodho maber, ino wuoni muonyo yath kaka dwarore, nyathi bende imiyo yath kaka dwarore. Kanye mane wantiere? Koro yedhe gi nitie yedhe mane imiyi sama mama yach ma osefweny emomi wacho ni ng'ato ka yach onego chak klinik chon. Sami yach no nitie gik moko mitimo mang'eny e osuptal. Idhi pim kute mag ayaki, idhi pim ka tuo ni e lach nini matin, aja matin, idhi pim tuoche mang'eny. Koro koyudi ka in gi tuo to imi yath mar ichakie yath tidhi mi yath iritrigo chieng' minyuol. To dakteche go ber king'isogi ni an to an kamae mondo gikonyi konyo nyathini. Koro saminyuol no tidhi to ing'isogi ni saminyuol no nitiere yedhe gi en Nevirapine gi Zidovudine imiyo nyathi. To yedhe gi samomi nyathi to imbe sama ni muonyo yath nikech samineno ichako e klinik choncha timuonyo yath maber. Yedhe kute bedo suppressed to kata ok dimi nyathi sami dhodhe. Koro sama imiyo nyathini yath to imbi muonyo yath maber, mano kelo yot. Koro ber ke kelo yot. To an bende mana okonya kabisa nikech kana chako afwenya ni an gi ich apek nadhi achako klinik. To klinik ginoketa e puonj. Koro puonj gi kano puonja to bang'e no miya yath. To ng'isa ni Dorin kamae kaki bodhi gi msafara ni. To an ne luoro nikech narumogo na yie mondo ndike buga mar klinik. Mar sama nikech samidhi konyori cha samoro teko rumoni. To mudumu jathieth ng'ama dhi konyi kaka nas no yot ne mondo ng'e kong'iyo buk odhi neno ni nyako ni chalne nitie kama to wanyalo konye mondo wageng' nyathi kik yud kute kama. To ber be ka ikonyri osuptal nikech osuptal ema dhi geng'o nigi lony maber mar geng'o kute gi. To yedhe gi sama idhi konyri bende ting' yedhe gi. Nyathi keto piny ni to jolony nigi nafas mar kawo yath to miyo nyathi. To in bende muonyo yath maber, nyathini no dhi wuok sawa. Masani onge gimoro ni an gi kute abonyuolo nyathi gi kute. Mos kuom mano timore kaka an be nonyuola ok daher mondo nyathina nyuol gi kute. Yena mondo mi aduogi iri. Dorino opimonwa kaka jagono mantiere kod kute, opimonwa kaka ng'ama miyo mantiere kod kute, kaka otimo mondo mi nyathine kata nyithinde onyuol maonge kod kute magena, okange mabeyo mokalo. Kata ero kemo okelo mowacho kata ni kaber to ng'echal ni dhi e klinik. Kisefwenyo ni pek dhi e klinik. Bugi mar klinik ng'ang'e ni intiere kod kute mondo mi yud kaka inyalo konyi mapiyo piyo. In kaka jalony, yore mage kendo mwanyalo kedo godo e geng'o stigma kata kweda. Nini godo sana nyalo wacho ni obed puonj kaka koro watimoni puonj mondo wapuonj ogandawa yore ma ng'ato nyalo gamogo kute, yore mwanyalo prevent godo mondo kik wagam kute kaponi waonge kute, yore ma wanyalo ma jogo ma bende nigi kute kata ma ng'at nigi kute nyalo bedo onyalo tiyo godo mondo kik omi ng'at machielo timore nade maonge kute to mondo wachiwa puonj duto maluwore
gi yore mopogore opogore kata gi gigo mopogore opogore ma wayudo kaluwore gi kute mag ayaki. Sama wamiyo oganda wa puonj chande, waketo gi atamalo mamalo mar understanding kata ma ginyalo chiwo godo support kuom jogo manigi ang'owa manigi kute. Nikech sama ichiwo support ne ng'at manigi kute mok wawacho weche mainye kata mok watemo nyise ni en ng'at madhi tho kata makamano, watemo geng'o akweda kuom ng'atno endo. Kendo watemo kata miyo ng'atno en owuon kik obed ga akweda kuom en owuon. Nikech wawacho ni nitiere akweda, nitiere tieng' diriyo. An anyalo kwedi, tibende akweda ma kwedi go cha nyalo mi chako kata mana kwedori in iwuon. Ma in koni ng'ato moyudo ka en gi kute. Akweda ni kendo nyalo kelo hinyruok. Onego bed ni wang'eyo hinyruok ma akweda ni nyalo kelo kuom ng'ato. Iyudo ka sama akweda ni obet yende, kadhi ma otimna pim moyuda kod kute, nyalo bet na matek nyiso jok ng'at ma an godo kata mariwra godo, nyalo bet na matek wacho chalna mar ang'owa mar kute mag ayaki. Tiyudo ka sama ok awacho chande, chance na ni malo na nyalo miyo ng'ato kute go eko, nikech awinjo ka ok ayangora, dhi kawo yath be nyalo bet matek, manyiso ni anyalo hinyora nikech ok atimra nade, ok ayud yath e yo monego bed natimora nade, nayude yath, to mano kelo gin gigo makelo hinyruok. Koro sa asaya ma pok wakwedo ng'ato, wang'e ni nitie hinyruok ma bende mano nyalo kelo kuom ng'ato. Doreen, kuom nus dakika ok imiwa wach mogik minyalo wewa godo odiechieng' ma kawuono kotenore kod World AIDS Day? Erokamano. Adwoko erokamano kuom odiechieng' ma kawuono manoket kawuono ni. Miyo ji mijing'o ma kata samoro kaka ne wane wawuotho ka wadhi e dala mar Kisian, miyo ji jomoko ma pok ong'eyo chalgi winjo moral ni to kara gini ji odak go mang'eny. To ka in dala kanyo, in e odi, pok ni ng'eyo chalni kata iluor ng'eyo, kata samoro itiyo gi self test kit to ing'eyo kamano, dhi mondo osuptal mondo ing'e chalni mondo ichak yath chon. Chako yath chon konyo. To ka in gi dang'no mar paro, bed mondo imany ng'at machielo mondo iwuogo, at least nyalo duoko luoro no piny. Erokamano Doreen, waduoko erokamano makende kuom biro e studio wago mbaka kotenore kod kute mag ayaki e World AIDS Day ma kawuono. Watieka kweda ka bende wageng'a new infections kuom rawere kata adolescents. Daktari, amoro ng'ato dwa tudore kodi mondo imed miye ler mathoth, inyalo yudi kanye? Inyalo go simu 07 5 8 8 1 0 2 3 2 07 588-10232. Anyalo wacho ni kudni mar ayaki ok en tuo, en kudni mane del, kendo ka wamuonyo yath to bro miyo wanyalo suppress that kudni ma wadak ngima ma ng'at ma onge kudni endo nyalo dak. Wadak ma very normal, wanyalo yudo nyithindo. Lakini kok wamuonyo yath to nyalo lokore tuo. Erokamano ahinya. Catherine, erokamano ahinya, wacho ni isebedo kod kute sagni higni 6 nyaka ne yudi kode, to in maber kendo nitiere kod nyathi imor gi chenro ni. Erokamano ahinya Catherine. Ne Doreen kantiere Kisumu, ne jalony marwa ka wantiere gode studio ka, ne jogo mochung' ne studio ni kachiel kod chenro ni, aduoko erokamano makende nyaka kendo odiechieng' machielo. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.